Pachiena ngokalo kod paro mar chik mar omenda mar gana kod 25 kana kod 26 busudo tulo mar kolo gigo manie iye to ang'o mondo go bene sirkal loso mar konyo bero gima jopiny e kinde ma jatend migawo mar omenda John Bade ikore mar somo yanga bajet mar iko omenda niendi chieng' tarik 12 mano juma manyien. Erokamano Ali, an gi nyinge luonga ni Michael Kojo Otieno, an jakedo ne ratiro mar oganda awacho ni Africa as a whole. To nitiere fuonni mane wayudo e budget masani endi dhi gol makoro idwa dhi som sani endi e finance bill ni. Nitiere gik miluongo ni tax exemption. Jogo moko nego bed ni chulo osuru. Nitiere gik machalo kaka jok manigi ndeke. Wayudo ni jok manigi ndeke pesa miketo negi e finance bill gin meki gibedo ga exempted ni taxation ok tim negi to gin gi on ndeke. Owning ndege to gi japiny. Ng'ama is most important monego bed ni ing'iye budget mare en ordinary person ma en japiny. Koro exemptions mag taxes madhi towards jomo on aeroplanes kata mana choppers onego bed ni choro kadhi malo. Wach mar ariyo en issue with regard to water. Wanti gi Ministry of Water and Irrigation. Department mar pi ni en okwanega kiketo nega pesa ma konyo ji nekech ka intiere gi ginene koket pesa malong'o e Ministry mar Water and Environment ibro yudo ka pi ng'eny tuoche mang'eny chakorega gi mise mag pi. Access to clean water in adequate quantities. En adiera Ali king'iyo the Great Nyanza as a whole companies mag pi onge malong'o kata ka endi molos gi national government ok ti malong'o. Leaders wasiko mana ni ji odhi okuny water pans kesema to kidhi area kaka Thika tibro yudo kolos large dam ma pi momol makoth kosechwe to mol to mane pi ma jogo modho kendo bedo treated. Why is it that ni wan tie gi lake ka endi machiegni to ni waonge gi clean adequate water clean water in adequate quantities? Ing'eni wadhi against chik katiba mar Kenya. Koro mano be miye wacho ni pesa onego bed ni keto e migawo mar pi to kod irrigation nekech obro support pith. Aya, wach mar adek madwa wuoye en wach mar education. Ne wawinjo ni ne gidwa scrap the other part mar ginene mar pesa mar education. So mano be ne gitimo gimok bero nego be ni gi increase allocation towards education. Then wach mar thieth mar oganda. Doctors onego be ni chulo pesa malong'o. Ministry onego bed ni finance bill ka wabunge biro bedo piny to ging'iyo migawo kaka mar thieth mondo mi kik wati gi pesa mang'eny kwadhi go de private institution instead of public institution. And then mar abich an issue with regard to effectiveness mar public participation. There is no proper public participation to makosa mwaneno ka kata mana mjumbe mamolo timo ma en chair ma mochung' ne finance committee parliament. An effective public participation koto sebedo ka yalo buchegi kendo nyiso gi gigo monego bed ni gitimo. Adiera ne village mara ma miluongo ni Karot village Homabay eastward. Members wa mag the public ok ong'eyo kata mana gima finance bill en to gini biro nekech pesa ma ginyalo tiyo godo to print the finance bill computer kata ka gigolo ni gi download bro kawo gi pesa mang'eny. Koro kwayo mara ne wajumbe niya pesa imiyo gi mar facilitation kendo chik mar Kenya wacho ni parliament shall facilitate public participation. Koro gima notimore Migori cha nyiso ni wajumbe kawo pesa momigi gininde ka giparo no oganda ok ong'eyo. Onego bed ni gi facilitate public participation kaka gimbe gibedo facilitated in parliament mondo mi gibi. Erokamano. Erokamano Cleophas kapok aduoke studio.